fikia wananchi. Which Hustler Fund kachenro mar pogomenda maromo bilion 50 maraguluno chakutia yanga kawuono. Jatend migao mar jotije piny owacho kod kit chwech Aisha Jumwa dhi bedo janeno mar piny owacho bura manodonjne godo mar nek. It is therefore hereby ordered that the impeachment motion dated 21st of November 2022 is flawed and is quashed. Doho wito oko bura mane MCAs mameru ochwalo mathicho oko ya PC Governor ma county no Kawira Mwangaza. Chiegni e weche manyien ma kagi kacha nyinga Milton Ocheng. Jatend migao ma jotije Aisha Jumwa koro dhi bedo janeno mar piny owacho e bura momake mar nek. Jatend jomin buche Nordin Haji ochwalo kwayo madwaro wito oko bura no ero. Maeri koro nyiso ni Jumwa ibiro dwari e do tarik 21 madwe manyien e sama ibiro chak bura no. Magi timore sa mokil mar Aisha Jumwa no kwayo apisi ma jomin buche mondo non manyien bura no kaluwore ni ne okotud Jumwa gi go risasi bunde mane oneko. Bura momake no ma higa 2019 kuma ne ogo bunde Ngumbao Jola e gwenge ma Kilifi e kinde yiero madundo maganda. To kwadhi weche mag doho en ni jang'ad bura wa Mai Cherere ochungo bura mane MCAs mameru ochwalo madwaro thicho oko e apisi Governor Kawira Mwangaza. Bura no nowinjo twagi okinyi makawuono e od bura mameru. Cherere ng'eto mare owacho ni ne okoluwo okang' makare e chwalo bura no, kowacho ni karan mar od bura no ne okowinjo ochwal bura no. Bura no koro ibiro winji tarik 25 madwe mokwongo mar higa manyien. This court is mandated to exercise restraint to guard against judicial emasculation of constitutionally ordained accountability mechanisms and processes that may have the effect of unnecessarily interfering or hampering the Assembly's oversight role. And upon considering the application and the preliminary objection, and after hearing the presentations of counsel, this court finds that the procedure adopted by the respondents to process the proposed motion of impeachment of the petitioner is flawed and has the effect of violating her constitutional rights. And under the powers donated to this court by Article 23(3) of the Constitution, it is therefore hereby ordered that the impeachment motion dated 21st of November 2022 by members of the first respondent scheduled for debate on the 30th of November 2022 at 10 a.m. is flawed and is quashed. A conservatory order is hereby issued prohibiting the respondents from discussing, debating, or in any way whatsoever. Manendia larkom Governor ma Homa Bay Dr. Evans Kidero kawuono nogolo neno mare bura madhi nyime mapingo loch mar Gladys Wanga kaka Governor ma Homa Bay. Mae kaka ne weche obede od bura ma Homa Bay. Siwaski, kwani imeenda wapi? Did he present the returning officer? Moyedhi od bura mar kaunti ma Kakamega ochaka yanga dayo dho jogo maende nogwele lemo mar jolup jotend migepe ma kaunti no kod Governor ma kaunti no Fernandez Baraza. Kamati no motelne kod Speaker mar od buch kaunti no James Namasi oting'o jokanya auchiel mowuok e kweth mathoth kod mano manok mar bura no ero. Namasi oyango ni chenro no ero biro dhi maler maonge yiengruok konchiel mar neno ni jodak ma kaunti ma Kakamega oyudo jotije man koda lony moromo mar kelo dongruok e kaunti no. What lesson in financial management can you borrow from Vihiga that you think can benefit Kakamega County? Kama county secretary, jambo la kwanza
nitafanya kazi na County Public Service Board na EACC ili nilete ile inaitwa sensitization training. Wafanyakazi wajue kwamba, waelewe kwamba ukipatikana na kosa hili inatakana uadhibiwe kwa njia hii, so that kwanza tuwaelimishe kwanza, jue kwamba ile maelezo walijieleza kwa interview kama iko sawa, na tukipata kama iko na dosari, sisi kama appointment committee kiongozwa na speaker tutaandika ripoti yetu tukisema kwamba hawa wana uwezo. Governor ma county Masiako mane governor machod ma county Masiako ne Rasanga onyiso mor mare e okang' ma governor masani James Orengo sekao madhi mbele gi chenro mag dongruok manochako e county no, kowacho ni mano en yo makare maneno ni county no omedo dongore. Kano wuoyo e kajot mare mag gweng' Masegere e kachung'ol bura ma Lego Usonga, Rasanga nowacho ni Orengo en ranyisi matelo makare mar keto weche siasa thenge kendo neno ni dongruok oketi mbele. Mairi biro ndalo machuok bang' James Orengo singo matieko gedo mar alap matuke mar adhula e kaunti ma Siaya, chenro manochaki gi gavana machon no. Ana kwayo mna jaduong' James Orengo no kaka nyo promise nyoro no obro make sure no projects mano chako rumo te mano ne dok chako mano die chiengcha mondo gik moko dhi mbele kendo nitie gimoro ma obiro Siaya kamarach ni jomoko kito ni jograsanga, jomoko bende wacho ni jogorengo. To anto gima ng'eyo no wan ga jo ODM. To jo ODM gin ga jograila. Onge jok manondik matiyo ga Siaya kanyo. Transfer ema ng'ato nyalo tero. To bende koteri Siaya ka onge wachne brachne kiwuok Mbira tidhi Madiany pod dungi in mna Siaya. Koro transfer timatima to mana no golo ng'ati tich. Makik ng'ato ndhere. Nudwa nugolo ng'ati tich nikech mano to jogo nigi right mar dhi court mondo ginge magi gin jogo Raila. To kidwa ga golo ji tidwa ga golo jog Raila, to Raila bende daki kodi nidwa thago joge. Od bura ma Machakos othicho oko board matayo chenro ma county no ya PC wirani ne gitiyo marach gi mbi mar PC. Mairi biro bang' twak manokele od bura no gi jakom mar kamati ma jotije county ma Machakos Stephen Mwanithi, jagoro mar board no Onesmus Muya Mutisia, Mbinya Sereka kod Stella Ndinda Mudhoka nyogole PC bang' jod bura 48 kuom 57 goyo ombulu mar thicho gi oko ya PC. Standing orders inatuima mabesi ndu ekunekele tumanasyo. This House approves the report of the Select Committee investigating the allegations on the removal from office of Mr. George Kioko Luka and Mr. Onesmus Muya Mutisia as chairpersons and secretary of Machakos County Public Service Board, respectively, Ms. Cecilia Binya Sereka and Ms. Stella Linda Mudhoka as members of the Machakos County Public Service Board on the grounds of serious violation of the Constitution, gross misconduct. Na baadhi ya vitu zenye ama makosa yenye walikuwa wamefanya ni pamoja na kuajiri wafanyikazi katika job group za juu. Unapata mfanyikazi anaitwa sub county administrator, sababu huyo anaanzanga na job group R, na hiyo ni ya mshahara ya juu. Unapata Machakos County tuko na sub county administrators 25 wakati tuko na sub county 8. Machakos County tulipata tuko na deputy sub county administrators 18 wakati tuko na sub county 8. Shida zao zilikuwa nyingi pamoja na kudhulumu wanawake wetu, wasichana wetu. No amount of intimidation that is going to make us bow down to allow impunity to prosper in Machakos County. And this county belongs to all of us, and we need to make sure that we coexist in harmony. Chukdar moro negi gi jonjore e kadak ma embassy e ka chung'ol bura ma Kitutu Chache e county ma Kisii. Jomoko adek bende nigi hinyruok maricho mane giyude monj makamano kendo rwagi osiptal ma Kisii. Obila wacho na pedha mager dhi nyime mar manya chijego ma wachore nosebedo ka thago ngima jodak ma gwengego e alwora ma Kisii.
Alikatwa kabisa mkono, akakatwa mgongo, kichwa. Sasa baada ya muda wa saa 7 akaaga. Na mwingine ndio huyu bado iko hali mbaya. Ni huyu naye alikatwa tu kichwa. Sasa ile kitu ilikuwa naomba serikali kutoka county, serikali ile ya county na serikali kuu iweze kushirikiana, at least tupate kusaidika na tupate msaada kuhusu wa ndugu zetu, na sana sana tuweze kupata security ambayo ni imeleta jambo ya kutisa sana, hata tunaishi kwa uoga. Kuna vijana wanaishi hapa Kisii, mtu ana kazi kabisa, lakini ako na gari, anaishi nyumba ya 25,000. Tunataka pia watu wachunguze ni akina nani hawa waka hapa Kisii. Sisi ni watu tuna strain hapa Kisii. We are still investigating to see whether one of the robbers was injured, and we are appealing to the members of public, if in any case they see somebody who has bullet injuries or injury, to report to us. Gikone to koro chaka yanga chako tich mar agulu mar omenda mar Hustler Fund kawuono kod jatend piny Kenya William Ruto. Marien tok jod bura mane opodho chakruok tiyo gaguluno mar omenda maromo siling bilion 50. Joma dwaro omenda ni koro ibiro dwaro mondo ndikre gi rube kendo duoki gi atamalo moyangi. Leo tumekuja katika sherehe hii ya kuzindua rasmi fund ama hazina ambayo itashughulika na wananchi wa kawaida pale chini katika taifa letu la Kenya. Fund hii ama hazina hii, chanzo chake ni kwamba tulitembea sehemu nyingi ya taifa letu la Kenya, na kila sehemu wananchi wa Kenya walituambia wanasumbuliwa na fuliza, wanasumbuliwa na mashailok, wanahitaji pesa ya kuendesha biashara zao. Na ndio tukakubaliana na wao ya kwamba serikali ya Kenya itatengeneza hazina maalum ambayo itamwezesha mwananchi wa kawaida asiyekuwa na anwani ama address, asiyekuwa na hati miliki ya shamba ama kitu kingine chochote, mwenye hana logbook, mwenye hana ndugu ambaye anajulikana, yule mwananchi wa kawaida pia na yeye anaweza kupata pesa ama mkopo kwa bei ama riba ya chini, na anaweza kuendesha biashara yake. Manenja od bura Malang'ata Nixon Korir ochopo e nyim kamati moyiedhi ma piedho jogoro mongirore kaluwore gi welo mare matayo bad migawo malo. Korir osingo maloso kare lipode mag migawo no obed minyalo yudi e yo manyasani kokalo teknolojia kapo ni oyudo apisino. Kamano bende osingo mar biro tiyo gi apisa mag arita mar neno ni obok mag lowo duto obedo makare. If we can fix the issue of first digitizing the land records, the digitizing is not just scanning of title. Digitizing involves the land registries. It involves the survey, ensuring that we also have a digital map, geo-mapping, geo-referencing to be able to attach a certain parcel of land to a map which is digital, ensuring that the valuation index is also completed, the land valuation index is completed, so that we can also, as you also search for a certain piece of land, maybe for private transaction or public use or compulsory acquisition, we have an estimate value of that land. Housing, as I began, is not about 4 walls and a roof. This agenda is much more bigger than that. Our economy is bleeding. Our economy is in need of a different way of thinking. We are sitting in very unprecedented times after a major pandemic
followed by a war that has made global prices of commodities to go high. Chair, we have got to reimagine. Tony Marwa bro bedo gi weche mamoko manyien koromo saa achiel weche manyien mag ang'ich welo to saa adek weche manyien mag oimore yiena mondo atiek weche manyien mag kagi kacha gi thuolo ni eri nyako Ramogi wachako watudre kendo gi Ramogi TV koromo saa achiel ka wabro kelo ni mamoko mathoth. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godhiambo mokwe.